weche mag yiero. Duol mochung' ne yiero IEBC ochako keyo sanduge kod kalatese mag luto ombulu e gwenge 22 madhi bagi yiero madundo tarik 27 dweni mar 11. IEBC wacho ni gikore mar bago yiero makamago e yo maratiro kendo mauyanga. Ma biro e kinde maduong' bura mar DP ondiko ne IEBC e weche mag miyo jodak mambere North Asoya mondo yier jachung' mar UDA Leonard Wamudende kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa. E kar kano mwandu mag sirikal ma Supplies Branch e bore Nairobi, IEBC ne goyo musmwal mogik ne ikrok ne yiero madundo mag chieng' tich ang'wen juma manyien. This going to Jamun, sanduge kod otese mag goyo ombulu ne iketo e loche mag NYS e bwo arita motegno mar obila kochomo e gwenge 22 ma idhi bag yiero madundo pacho kae. Tuko hapa katika gala hii ambayo mnaviona hapa ya IEBC hapo industrial area ili tuweze kusafirisha makaratasi za kupigia kura na vifaa zote za kupigia kura katika sehemu mbalimbali ya taifa letu ambalo by elections zinaendelea katika msimu huu. Tumepokea taslimu vijisanduku hapa karibu 39 ya kupelekwa katika sehemu mbalimbali, sehemu 22 ambazo kura zitapigwa katika taifa nzima. Ebotelo mar Commissioner mar IEBC Hassan Nur Hassan, IEBC osingo ne jogo ombulu mag gwengego ni yiero idhi bago e yo man thuolo kendo kwayo gi mondo giwuok oko mar yiero jotendgi manyien. Tume hii ni tume huru na tungependa kusimama katika hali hiyo kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapewa wakati mzuri na kuna usawa ya kupiga kura bila kushurutisha na mtu yeyote ili aweze kujitafutia kiongozi ambaye anafaa kumchagulia. Sisi yetu ni kutengeneza mazingira mema ya kuhakikisha kwamba uchaguzi imefanyika bila shida yoyote. Magiti Moreki ni makweth mobalo kod sirikal kokalo kuom ogai mar DP JB Muturi ndiko ne IEBC e mano magiwacho ni en chenro mar miyo jogo ombulu mambere North Asoya mondo gigone jachung' mar UDA Leonard Wamudende ombulu. E oboke mare, Muturi ywak ni giseyudo maling'ling' ijonjori ma ok boma Nairobi kod Thika ibiro tiyogo e kinde yiero e bwo telo mar obila morwako lewni mag raia. Hassan Nur kata kamano orienore ni ng'ata mabiro ketho chike mag yiero biro bedo wendo mag obila. Ningependa kuambia wakaji wa Kasipul Kabondo ya kwamba usalama imarishwa. Tumepewa ahadi na Inspector General wa Police katika mkutano tuliokuwa na yeye wiki iliyopita, na kila mtu atapiga kura yake bila tatizo yoyote. Watu wajitokeze kupiga kura mapema na waende nyumbani wakiendelea na shughuli zao za maisha. Kwa hivyo hakuna wasiwasi ya usalama. Yiero madundo makar chung od bura mambere North iketo pi mapek mbarmbi ikin jalbiten piny Professor Kithure Kindiki rogai ma DCP Rigathi Gachagua gino majonon siasa wacho ni dhi yango ni en ng'ano ma en ogai mar jomasawa kind Kindiki kod Gachagua. Ikrok ne yiero madundo madhi timore tarik 27 mar 11 higani ochopo e ng'iende e kinde ma IEBC ochako chenro mar kowo sanduge kod kalatise mag goyo ombulu e kuonde yiero 22 ma idhi bag yiero makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.